Erokamano uru kuom duogo ure channel mara. Asebedo kapok post week achiel nyocha an gi jatuo atimo mos koro nokanyal bedo post. Jatuo osechango koro ne en gi malaria, sani koro waduogo. Koro gimomiyo amor kawuono, nyocha romo gi fans kata subscriber mara. Ok ochiwga comment e comment section lakini video ka video ma post nyaka o watch. To koro kane waromo kode nokelo na presents. Seneno gini. Mae koro iluongo ni selfie stick. Koro selfie stick ni tije en keto, inyalo tiyo gi kamera ni koro kiseketo kamae tinyalo ywaye to koro itiyogo. Koro gimomiyo nyocha omiya selfie stick ni watch video manaketo kane agoya abal to nowacho ni video no more kabisa. Kendo nyisa ni once in a while anyalo ga loso videos mag kuonde madhi anyanyisogi kaka Siaya town chalo, kaka Kisumu chalo, kaka Nakuru chalo, kaka Mombasa chalo, kaka Nairobi chalo, kaka nadhi Nairobi dichiel cha. Koro once in a while abiro ga luaro videos mag kuonde mawuotho gi kuonde madhiye. Koro Rita erokamano kuom gift ni. Ng'eyo ni ok comment ga lakini video ka video ma watch to video ka video maketo i watch ga. Erokamano kabisa. Selfie stick ni dhi konya kendo abiro loso godo videos mang'eny. Koro wadhi mbele gi video ma kawuono. Nyocha wacho ni mondo chwal channel ni mondo ochop 1000 subscribers. Aneno ka wadhi maber kendo wachiegni chopo 400 subscribers. Kawuono one at 392. Thank you so much. Koro nikech wachiegni chopo 500 subscribers, ambe kora ikora piyo piyo mondo seche mochopo 1000 subscribers to giveaway nyalo chakore. Wan gi match giveaway siluongo ga ni match. Inyalo bedo miuso, inyalo bedo maine miloso, inyalo mane kaka iluongo gi. Koro wan gi t-shirts kae wasel iko t-shirts. Ineno ka wan gi colors mopogore opogore, white gi red, wan gi green, wan gi rateng', wan gi rambulu. Watema ne wacho colors gi dholuo. Rambulu, rateng', ralum, rakwaro gi rachar. Koro nitiere rangi moko mane ok wayudo kaka ratong' gi rangi moko mane wadwaro lakini wabiro dok manyogi. Size be atemo mondo akel size mang'eny kaka mae en size maduong'. Mae en size maroma koro. Mae wacho ni medium. Alafu ne wan gi size be madongo dongo. Kaka ma be pod medium. Wan gi size matin. Mae en matindo tindo. Kaito mae be en medium. Medium e mang'eny gi matindo. Maduong' wan go en extra large na kawa achiel kende nikech ng'eny ji nie range size ma medium kanyo. Koro t-shirt gi wadhi brand gi logo mar Siaya 254 mondo kwa chopo 1000 subscribers to wanyalo chako reward our fans kwa timo giveaway. So kubibedo t-shirts kende bro bedo mich mang'eny. Koro wadhi uru mbele gi watching, wadhi uru mbele gi subscribing. Iwacho ga ni jomoko wacho ga ni onagi kata jaluo en ng'at ma kite rach, kata en ng'at ma janyiego, kata en weche mang'eny. To an ok apar kamano. Nikech nyako luongo ni Rita mana romo godo ni. King'iyo ga video na channel na kanyo, to nitiere kamoro mondik ni about. About kanyo aketo namba na menyalo oro na godo message e WhatsApp ma related to gine content maloso kata kidwaro ni mondo warom to wanyalo romo wa discuss a few things kuom content. Koro en be no reach out to me to nyisa mana ni en gi gimoro modwaro miya. An akiaye lakini no wabet piny mwawuoyo mwawacho weche majiwo ji makelo dongruok kaito miya gini. Pare ng'at makia. Dong mani pake ruoth. Koro an gima nyalo wacho kido marach oko nyiso ni iwuok e tribe mopogore kata mana ibed jawuoro, ibed ng'ato nyaler, ibed janyiego. Ena kaka ng'ato chwere, ji ochwere mopogore opogore. Koro nitiere tira jomochwere ma
jowuoro, nitiere jomochwere ma jonyiego, nitiere jomochwere ma chunygi ler, nitiere jomochwere ma jochiwo, nitiere jomochwere ma ohero dongruok mare gi mar nyawadgi, nitiere jok ma ok dwa dongruok mar ng'ato, ma koneno ka Nyasaye gwedhi dongori matin to bedo gi nyiego kendo nyalo timo matek mondo duoki piny, mondo kik yani odwaro mana ni siki thirno, othiri to in idongo. Ok apar ka en gima onyiso ni koro in jaluo kata in tribe iwuok e tribe ma chalo kamano. Ena kido ma ng'ato ochwe godo. To kata kamano, an aseyudo support kuom onagi mang'eny, joluo wetewa, nitiere jok mosekonya makia, nitiere jok mosekonya mang'eyo, nitiere magin relatives, nitiere magin friends, nitiere magin osiepega from church, yani giaye kuonde mopogore opogore. Koro aneno ga ni en mar chuny ng'ato, kik generalize gimoro ni jaluo en ng'at ma janyiego, jaluo en ng'at ma kite rach, jaluo ok ohero gi dongruok. Kade joluo te ok ohero dongruok, to di koro wan kanye. Dong nitiere joluo ma successful gi mok successful. Koro ka ng'ato kokonyi, ng'ato achiel ma jaluo, to kik idhi generalize ni joluo te gin kama, chuo joluo gin chodo. Koro ka in gi dichuo ma jaluo kata ide jaluo ma chodo, ok onyiso ni koro gite gi chodo, ji opogore. Ji mang'eny chodo, ok en kata mana joluo kende, nyiluo wigi tek, ji wacho ga kamano. Koro ka nisebedo interact gi nyiluo 2-3 ma wigi tek, koro we generalize te ni nyiluo te wigi tek. Ji opogore, ng'ato ka ng'ato nigi personality mopogore. Koro waweuru gik moko kata ji nikech ji 1-2-3 mano kotimonwa maber. Kata in ok inyal bedo perfect, ni 100% perfect. Ikonyo ji te, tiber ne ji te, tiyiero ji te, to itimo maber ne ji te, mano miriambo. Waherre uru ahera, kendo wa accept each other kaka, yani ruak jowetewa kaka gin. Kiseng'eyo personality mar ng'ato, to accept ng'ano kaka en. Alafu in bende item bedo ng'ama ber. Koro this March, na winjo ka ng'ato luongo gi ni March. Koro this t-shirts magi mag fans. An adhi mana brand gi. Kase brand gi to waloso ni logo. Branding en loso logo gi ndiko Siaya 254 kanyo. Kaisto gibro bedo rewards mag our fans. T-shirt gibro chako chopo soon. Koro teruru video ni nyaka 1000 subscribers. Mondo koro wachaka rwaka ang'owa t-shirt Siaya 254 mondo wa promote nage. Siaya 254 is a Luo production by Luo. Luo is not a tribe. Luo is a lifestyle. Luos by heart, ahero. Luos by origin, ahero. Luos by tribe, ahero. Luos by environment, nikech in jaluo nikech idongo kama joluo nitie kata idak gi joluo, ahero uduto. Otherwise, ubed gi odiochieng' maber kendo Merry Christmas. Sani koro aseduogo videos abro upload daily. Koro adwaro timo shout out. Shout out makawuono dhi ne ng'at miluongo ni Nyaus Kobis. Ayop nasomo nyingi no maber. So Nyaus Kobis niwacho ni nenowa from diaspora. Erokamano kuom watching our videos kendo we appreciate kabisa. Otherwise, share the video, subscribe. Bye.